Gikone to do Mabondo yudo bila ariyo mutingo OCS machon Mabondo Francis Mungami kod bila James Ngariba nini gitudruok gi tho mar Vitalis Okinda jal mane owito ngimane tesendo bila Mabondo igama 2022. Obila ariyogo koro ni kod bura ma winjore yalgie kaka Steve Biko lero bura no koro chwale do Masiaya kabiro winje kod jang'ad bura David Kemei. Bang' tayo chenro mar winjo buchnek mar Vitalis Okinda, jal mane owito ngimane tesendo bila Mabondo dwe mar achiel higa 2022, gikone to anyuola mare ochako yudo fung'ruok e doho Mabondo. Kane ogolo ng'eto mare bang' chenro mar winjo neno rumo, jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado ni obila James Ngariba Bennett nigi tudruok e wi nek mar Okinda ka itudo gi ketho mar rodho Vitalis kendo weye gi rem e fuoni mag dende gino mane okelo thone. Cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. E kinde no, doho no bende noyudo OCS machon Mabondo gi tudruok mar kelo nek makamano ni mar ne oyule tich kendo rem golo chik ne obila mane oriko nitiere tich mondo chwal Vitalis Okinda e od thieth e kinde mane Okinda ywago rem mane osaso dende. The then OCS of Bondo Police Station, the actions exhibited by him were negligent in failing to act and or order the deceased to be taken to hospital for treatment upon the complaint being made by the deceased and several officers who were manning the police station. So proper charges in the nature of negligence be preferred against the named individual. Third, a certified copy of this ruling is furnished to the DPP for the record and for further action. So this inquest is hereby marked closed, and this court proceeds to 4 years later wishes to offer condolences to the family of the late Vitalis Okinda. Kane giloso bang' ng'eto makamano, okinde mag familia mar Okinda nonyiso geno margi ni doho biro miyo anyuolano ratichgi ka gipuoyo doho Mabondo kuom ng'ado bura makare bang' bura nobede doho kuom higni mohewo 4 kendo koro idhi tiekruok kode e doho Masiaya. Rawerani nowuok mondo odhi e osiptal Mabondo kama ne odhi manye thieth kata chanjo mar Covid kata gima nade mane ditere. To chieng' onogo emane apiko ne omaki, koro kolawo apiko ka polis to lor ne kuro. Lor manolor nego ni ema thone nowuokie, ma thone wuok kapod en e lwet polis. E kinde no, familia mar mosenindo Vitalis Okinda nokwayo doho Masiaya mondo ochwalo chenro no mar winjo bura mar neno ni gikone gichak giyudo ratichgi ni mar gino osemayo gi kwe kuom kinde malach kendo duono mwandugi. Amor gi doho Mabondo nikech onge gima gipando, tageno ni kapod wadhi nyime pod wabro yudo ratichwa. Vitalis Okinda norado gi masira mar thone e kinde mane odhi kawo apiko ne tesendo bila Mabondo manoriko make e kinde mane odhi mar yudo chanjo mar korona e od thieth Mabondo. Bang' chwale tesendo bila Mabondo, kae ema iyango ni obila ne orodho dende kendo kane ochop kode e od thieth Mabondo to jochiw thieth noyango ni ne oriko osewito ngimane. Duoko mar bero mar ringrene ne oyango ni Vitalis ne otho kokalo kuom hinyruok mane oyudo fuoni mag dende. Burano koro ibiro winji e doho mamalo Masiaya e nyim jang'ad bura David Kemei. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.